Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen orwako pacho obila mawuok e keto kwe e piny Haiti. Jalupo moro tho e nam Lolwe bang' yamo mapek tuomo yiegi e wath Malitare e Suba North e kaunti ma Homa Bay. Ahero lil kamoro amora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka samokradi. Kata king'iyo ute around waka ok chal town to en kamidonjogo ok oler ahinya. Jo hala machiro Ahero e kaunti ma Kisumu ywak kaluwore gi lil mar chirono. Machiegni nyakorom gajwang' chenro en kagi kacha nyinga Lydia Hokeyo. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kod ogai mar obila Douglas Kanja opwe obila ma Kenya manyocha odhi keto kwe e piny mar Haiti. Kaluwore gi Murkomen na Kenya nitiere kod ting' mar chwalo jochiw arita mage e pinje maoko kendo mondo mi odhi okel kwe. Obilago makwan gi hao 230 nyocha odonje pacho ka nyocha ka owuok e piny mar Haiti. Asanteni sana, karibuni nyumbani. Well, when you go home, wasalimia familia zenu, loved ones, and we will continue standing with them even and remember them even at this very critical juncture. And those who got injured in this mission, we wish them very quick recovery, and we know that they are receiving the best treatment to make sure that they get back to their feet soon as possible and back to work. Lastly, let me say that the lessons you have learned should make you better experts. Now you are police experts. You know that? You are police experts. You are not the same. The knowledge you have achieved is beyond what you would have gotten in a class. So as you come back, you are leaders. Please bring that knowledge. Help us make the National Police Service better based on the values, the principles, the experiences that you got from this mission. We expect you to come back and provide leadership. And I just have no doubt that your future is very bright. Familia more gweng' ma Fihoni e kaunti ma Kwale yagora tero ne nyargi ma jahigini 16 manyocha onegi kae to jwang' ringre gweng'. Ringre Grace Mongeli nyoyo odie batha paya kendo repod bero oyango ni nyocha ode ma onegi kae to bang'e oit ringre mantie kod adhonde mag pala. Mongeli ne geno madonje klas 11 kata form 3 e skul sekondar ma Kinondo. Familia mare wacho ni onge ng'ata ma osekawo ne okang' mar chik e wi wachno. We have no peace to live in this area. We have no guidance to our lives in this area. We are living kama ambaye tunakimbizwa, hatuna haki ya kuishi mahali hapa. Na ni kama ambaye sisi si wa Kenya kama wale wengine. So tukauliza haki ya huyu mtoto iko wapi? Na kufikia dakika hii hatujaona mtu ambaye amekamatwa. Saa 2 napiga mswaki nikapigiwa tena simu na bwana Zekel kwamba chairman yule mtoto nimemuona. Nimemuona nikasema vyema. Akarudi akaniambia lakini amekufa. Amekufa? Kaanza kushangaa. Yuko wapi? Kwa mahali fulani. Nikatoka paka village ya Mwamaya kumuona mtoto, ni kweli. Na toka hapo tukaambatana na maafisa tuliokuwa nao. Haya tukatamatisha zoezi hilo. Paka saa hii nikiongea kwamba tuko kwa matanga. Jalup moro ma jahigni ne otumo yiegi kendo ma okero Lwarena. Jalup ruoth ma Kamasengre sublocation Meshak Washaga oyango wachno e yor simu. Gimoro ka sari utieno kwa kuom jalup jakom mar bich Malitare nitiere jago manowito ngimane e pi. Jago ni en member mar Litare Beach, owito ngimane ma beach miluongo ni Ukowe machiegni kod bijno. Repodni nodonjo ni nowito ngimane gimoro ka saa 12 odhiambo kendo wachore ni noyudo en e wiye malo tapaka mapek ne nitie mane obaye molwar e pi. Okajal ma riembo gomo mondo dhi girese tai marach ne okopor malo mane kaka ngimane nodhi.
Tend County ma Homa Bay osechako chenro mar duoko piny kwan mar timbe mag rocho ratich mine kod nyithindo matindo. Kaluwore kod report mar piny owacho, atamalo 54 mar mine e county no oseroch ratich gi achiny ka atamalo 23 to ichuno gi timo weche mag hera e tok dwarogi. Riwruok ma ok mar piny owacho ma Shofco ogero kar konyo mine kod nyiri kendo en kama obedo kaka kar tony ne joma yudo midhiero ma kamago. Jagoro mar migao ma Kitchue Chan Wang'ombe oyango ni Homa Bay pod otele timbego kendo serikal range matut. House represents a community saying no to gender-based violence. A community saying to the survivors that we hear you, we feel you, we believe you, you are protected and that you are not alone. If a place that is known to be a safe place, that women are being raped again, I'll be so sad. And God will not forgive us. So, Governor, please, that place have to make sure it's a very high, tight security. And we'll make sure, because if anything happens, Governor, with our partners, we are done. So we have to make sure whoever goes there, they are safe. Thank you for making that investment and remembering the teen mothers. Because having a baby should not be the end of your journey, and that continues the vicious cycle of poverty. Ten migao mar mwandu mantie bolo Ali Hassan Joho owacho ni migao mare osebedo kalalruok ewi okenge kata kod larruok ewi okenge mag tieko ywaruok ma osemuoch ewi chenro mar kunyo mule gweng' Michael Omani e kaunti ma Kakamega ma bende wach mosire gavana ma Kakamega Fernandes Baraza. We shall ensure that there is going to be a win-win situation. Nobody, and I want to be very clear, at whatever level, nobody will be sacrificed for the benefit of another. Everybody will be accorded their rightful place. If there's any conversations on, for example, compensation, it shall be done in a manner that is transparent, that stands the test of time, and importantly, gives value for money for the people that are affected. One of the things we have agreed in this consultative meeting is that we are going to have a structured public participation involving all the key stakeholders, and that any communication going forward will be unified so that we are structured in the way we communicate in order to disseminate information that is factual. Si kawaida, in fact, hii ni mara ya kwanza sisi kupata nafasi ambayo inazungumzia wachimbaji wadogo. Hawa ndio pekee wanatoa dhahabu ile iko Kenya hii kabla kampuni kubwa zimeingia. Jadbura Mamvita Mohamed Sud Korokwota migao mar somo Mombasa mondo mioti mnonro mar moko kuom skunde mag jigiwegi moko ne yawe kunde ma oko winjore od burano. Kanolo se skun primary Maserani kama ne osidhe ayanga gedo manyien mar classes. Jadbura bende ojiwo jonyuol mondo mi oter jopuonjre skunde mowinjore ma ok mago ma ichuogo mana heute mag dak. En wach mano osirlwedo gi jogo mantie sekta mar somo moko ni thoth skunde makamago nge kata kuonde malongo ma nyithindo nyalo tuge ka penjo margi en ere kaka e puodhogi mayienegi tawo chenro mag somo. Mizungumza Education Department Ministry hatukatazi mzazi kupeleka mtoto private school uwezo wako, lakini private school zilioko vichochoroni ambazo skuli haziko kwa standard ya education lazima by January director msifungi hizo skuli. Hatuwezi kubali skuli ya private school iwe ndani ya kichochoro, bedroom ndogo, mtu ameconvert wa classroom. Kuna standard ya classroom 8 by iko standard. Hii kile kitu ambacho kinatusumbua kwamba tunatatizika kusonga mbele kielimu ni kwa sababu ya kukosa the right environment, kukosa usimamizi ndio sawa. Kwa hivyo wazazi, serikali inajaribu, hata ndio mmeona mheshimiwa wetu ametujengea hii shule, ni kujaribu kufanya mazingira
yawe yale ambayo ni mazuri kwa vijana wetu waweze kusoma. Wazazi basi tusimamie hawa vijana wetu. Kusema ukweli, yale yamefanyika hapa leo, pengine kwa mtazamo wenu mweza kufikiri ni mambo madogo sana, lakini niwape hakikisho kwamba yale yamefanyika hapa siku ya leo kuboresha mazingira ya shule ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa public school pia wao wanaenjoy yale mazingira ya private school, si mambo madogo sana. Johala chiro mahero koro ywak ni ok gine ber mar chulo osuru kaluwore gi chido mar chirono magiwacho ni sirikal osirem reso. Giywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo okaw okang' mapiyo mar loso negi ler mar alwora mar chiro margi ma osebedo ka ng'we kuom thuolo malach. Jafwambo mar Purity Ruhama ntiere kod ler. Ahero en achiel kuom chiche mane gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o ne ogolo e bedo senta ma okete e rang'iny mar boma. Kata kamano, jo ohala ywak ni ok gine ka ochalo boma nikech lil mare. Para Ahero kanyalo wuoye, olil to gitemo to pod ok nyalre. Wakwayo ni mondo obed ler man malo kaka town nikech nosemiwa go kaka town. Kata king'iyo ute around waka ok chal town to en kamidonjo go ok oler ahinya. Kendo gima nigi ber to rach be nyaka bede. Jo ohala go yango ni lil mar chirono mayo gi kwe kendo rocho yore gi mag loko nikech losi mang'we mar chirono kendo miyo kata tuoche bende koro makogi. Koro kata sani nwa fight kaka committee mondo kelnwa jo ywecho. Nitiere mana jo juogo ya Ahero but jo ywecho jo county government okokelo. Wase fight kamane umiya Ahero lil kamora mora kata kiwuotho irado gi takataka nyaka samokradi. Wase goyo koko omiyo akwayo county government kotele bo governor Professor Nyong'o ni okonya Ahero nikech wagine wainyore kor kataka nikech tuoche donjo okinyi godhiambo. Ewi mano, gichwalo ywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo okonygi kotenore kod midhiero magikalo e chirono, kagiwacho ni ok gine ber mar osuru magisebedo kagichulo. Ahero ok ler, kendo Ahero lil, Ahero top. Koro ne wakwayo county government mondo ging'inwa kaka ginyalo kelo ler kendo kaka ginyalo miyo wakwe ya Ahero nikech wajuogo wagolo tax to ler mar Ahero ok ber. Kuom higni 5 sani en ywak mapile ma jo ohala osebedo ka chwalo ne tend kaunti ma Kisumu mondo odikne gi joywe chiro. Gino machalo ni gore e Lwanda piny maru. Wadwaro ni mondo mi Ahero county government kata municipal mondo manyi lo manyalo yaro kod Ahero diny. Population man Ahero ohewa Ahero. To pogi ngao patik mora mora mar yaro chiro kaka dwarore mar municipal moriwa Awasi gi Ahero. Purity Ruhama, Ramogi TV, Kisumu.